Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Misawa kendo machiegni jahera mar Color TV ageno odiochiengi mar tarik 14 mar dwe mar ariyo higa mar 2026 dhi kod yonendo mano makare ka bende en odiochieng' onogo ma bende ne idhialo hera ne jogo eko ma bende oherore kata chieng' mano mar Valentine. Weche eko ma bende waikoni gie thuolo ni endi oting'o mano motenore koda chieng' mano mar limbe mar jatend piny William Samoei Ruto mano bende ne ochopo e romo madhi nyime e piny mano mar Ethiopia e boma mar Addis Ababa kama ne owacho ni piny Kenya oketo maino mare e neno ni oganda duto oyudo ngima makare kokalo yorgi mago mag thieth ma owinjore. Mamoko gena mago eko ma otenore koda chiro mane otaka wuonindi koda jatenda miganendo mar tije mar piny owacho Geoffrey Ruku kendo ko bende ne timo limbe e katendo mano ma wajia eneno chenro go kata chon chenro go ma itayo koda sirikal ma pacho kaindi. Mamoko gena mago motenore koda weche go mago mag siasa mamedo mana chuchingi pacho kaindi motelo ne yiero mibro bagi pacho kaindi higa mar 2020 to kod abiriyo. Bed kod nyaka giko mar chenro nyinga en Julian Ouma yudo achiel kachiel nyako kalirgi ko mago mag tudruok mago mag mbui manendo mar wang' book at Color TV live machiegni. Jatend piny Kenya William Samoei Ruto meno yore romnindo madhi nyime bomnindo mano mar Addis Ababa e piny mano mar Ethiopia kama ne oyango ni sirikal ma pacho kaindi oketo maino mare e neno ni oganda duto oyudo thieth nogo man makare ka oriwo nyaka minego eko mago mopeka. Kane oloso e kinde romo kamano jatend piny William Samoei Ruto oyango ni gie thuolo niendi sirikal ma pacho kaindi oketo maino mare e neno ni onyal duok piny kwan mag jogo eko ma osebedo ka lalo ngimagi kokalo e tuoche eko mago mopogore opogore ka wacho ni maendi itimo mane yore eko mar chiwo thieth ma odhi kare ne oganda ma pacho kaindi. Kamendi e kaka ne jatend piny oloso e kinde romo ma kamano. Through the new Social Health Authority, we are expanding prepaid access to maternal care. So far, we have facilitated direct coverage for 50,000 vulnerable adolescent mothers, guaranteeing antenatal, safe delivery, and postnatal services. We are onboarding a further 38,000 mothers to ensure that cost is never a reason a young mother is denied safe childbirth. Financing, however, must be matched by clinical readiness. Under our Maternal and Newborn Health Rapid Results Initiative, we are concentrating resources in 26 high-burden counties and delivering bundled medical equipment directly to last-mile facilities to strengthen emergency, obstetrics, and newborn care. We are also recognizing that system resilience depends on the health workforce. We have trained 720 frontline health workers and deployed 2,880 community health promoters and 192 community health assistants to extend coverage at grassroots level. These teams serve as the first point of contact in our villages and are supported by 25 primary care networks that link local facilities to specialized referral care. Excellencies, we must also be candid about emerging risks. Recent sharp reductions in global health financing, including support to the United Nations Population Fund Supplies Partnership, threaten to reverse hard-won gains in family planning, maternal care, and birth spacing across our region. Kenya's response is to strengthen supply security through domestic capacity.
we are implementing a 40% local procurement requirement to reduce exposure to external shocks. We call on partners, including the Susan Thompson Parvett Foundation, to support risk sharing and bridge financing mechanisms that can stabilize local manufacturing and commodity supply. We are equally committed to strengthening health intelligence. We are moving from broad estimates to precise measurements through the reproductive age mortality survey approach to know exactly who is dying, where, and why. Komachielo en ni jatend migawnido manuchuni tijige komak piny owacho kata public service Geoffrey Ruku odiochieng' ma kawuonendi ne otimo limbe kantnendo mano ma Wajir kama bende ne ochiwo wang'e chenroge komak dongruok mopogore opogore ma ichwalo e gwenge makono koda sirikal ma pacho kaendi. Ruku e kinde ogogo ne oyango ni sirikal oketo okenge komago makare mar neno ni oganda duto moriwo nyaka magoeko mantiere counties goeko magie thulniendi kalo e kech kaachiel koda oro ma iwuoro nyalo yudo kony ma opogore opogore mano ma oting'o kony goeko mago mag sir mar chiemo, pi maler, kony goeko mago omenda e kind mamoko. Ruku wacho ni sirikand Kenya Kwanza koro ni to oseketo thenge omenda ma ibiro tigodo en ni oganda goeko makalo e kech maliyo koro ni to yudo kony ma opogore opogore kendo onge ja Kenya moro amora ma odong' chien kakalo e koyo nindo mano mar oro. Oyango ni sirikal osetiyo gi omenda nindo ma kwan ne oheo bilion 6 eneno ni chiemo kaachiel koda kony mago onyal chopo ne oganda goeko mabende osebedo kakalo e kecho nogo mano maliyo miwuoro ka oyango ni counties ma kwan gi oheo 20 koro ni to kalo e midhiero ma kamano. E kinde ogogo mabende ne otimo limbe e bumonendo kata e kar chung'o nendo mano ma Eldas e kaunti ma Wajir kono ne oseo mokalo mane en jalop jatend piny Rigathi Gachagua kotenore koda siasa mage ma owacho ni gin magoeko mamedo mana nyayo pogruok mar oganda jo Kenya. E thuolo nogo bende ne oseo mokalo kar nindo mano ma oganda kata jokanyo mag duond nindo mano mar ODM ni godo magie thulniendi gidwaro mondo mi gibi gikaw kom ma utmaki koda ngire Kithure Kindiki bang' nindo mar 2027. Kwa hivyo nimekuja siku ya leo kwa amri ya Mheshimiwa Rais na akaniambia nilete maroli ya chakula, na ndio maroli unaona hapa nyuma yetu. Na ile amri nyingine kama serikali tunatoa ni kwamba hii chakula si ya matajiri. Unajua hapa pia Eldas kuna matajiri kadhaa. Si ndio kweli hiyo? Hii chakula si ya matajiri wa hapa Eldas. Hii chakula ni ya wale ambao ni wanyonge, wale ambao wanakumbwa na kiangazi, ni ya mama ambao ni wajawazito, ni ya watoto wetu, ni ya kuhakikisha kwamba kuna chakula kutosha katika shule yetu, na vile kuhakikisha kwamba wale ambao wanahitaji chakula wanaipata. Kwa hivyo jameni, kwa sasa tuko katika town ya Eldas, lakini kuna jamii ambao wako 200 kilometers kutoka hapa na wanahitaji chakula. Kwa hivyo ni jukumu ya county commissioner pamoja na timu yake, deputy county commissioner na chiefs na assistant chiefs na vile county disaster management committee, mukae chini muangalie vile hiyo chakula itaweza kufika 200 kilometers from here. Juu tunaleta chakula hapa kwa county commissioner ama kwa deputy county commissioner, chakula inaenea kilomita 10, kilomita 20, lakini wale wanahitaji chakula zaidi ambao wako na manyata yao huko 150 kilometers wanakosa chakula. Kwa hivyo kama serikali tunatoa wito ya kwamba chakula iweze kufika kwa wale wote ambao wako ndani katika vijiji, ili kusije kukapatikana Mkenya yeyote ambaye atapoteza maisha yake kwa ukosefu ya chakula.
Komachielo en ni kinde niende ma moya nendo kata lieto mar siasa medo mana chokore pach kaindi motole yernendo mar gana ariyo prariyo kod abiriyo gavana sama pach kaindi koroni tuwuok oko kendo golo pachgi kotenore koda omenda ma owinjore chwalnegi ganendo mar omenda mar gana ariyo prariyo kod auchiel gana ariyo prariyo kod abiriyo omenda ma kwane romo shillings bilion 534 magiwacho ni mano biro konyogi e chwalo dongruoge ma opogore opogore kaachiel koda tieko mokuom dongruoge magiethol niendi pok otieki katelnegi koda jakomo duol makelo kanyakla governors ma pach kaindi migosi Abdi Mohamed Ahmed Abdullahi owacho ni omenda makamano biro konyo governors ma pach kaindi neno ni gichwalo dongruoge e yonendo mano makare. Kata kamano dulo nogo mano mochung'ne chwalo omenda e pach kaindi to wacho ni omenda mwinjore chwal ne governors en omenda endo makwane romo shillings bilion 434 mopogore koda mano ma idwaro koda governors. Kata kamano migao mar omenda to wacho ni ginyalo puodho mano omenda endo makwane romo shillings bilion 420 mondo mi gitigodo yirge ko mag chwalo dongruoge ma opogore opogore ne oganda jo Kenya. Weche makamagi ne owachi kinde toko nogo mano mar gundho budget mar gana ariyo prariyo kod auchiel gana ariyo prariyo kod abiriyo chenro kata twak mabende itayo koda jalup jatend piny Kithure Kindiki. We note that Treasury has already submitted its proposal of an allocation of 420 billion to counties for the fiscal year 26-27 to Cabinet, and that I think was communicated as a communication from Cabinet. We also seized of the fact that the CRA has proposed a figure of 458, and as a council we'd also submitted to CRA, because we start by submitting our proposals to CRA, a figure of 534. Gradually, Taifa Care is becoming universal, because one of the aspects of universality is in numbers. From 7 million in NHIF to now 29.4 million Kenyans. We are moving towards universality. If we can keep on increasing that space into 40 million, then truly we can say we have a universal healthcare program. Komachielo en ni jagoro maduong' mochung'ne migao nendo ma kedo ratiro mar jotich kata kotu migosi Francis Atoli wuok oko kendo wacho ni oganda dhoto mar Mulembe gin jogoeko magiethol niendi omakore kendo nitiere tuoch achiel mopogore koda wechego kata paro mosebedi ka iliyo kod oganda mamoko e pach kaindi ni nitiere pogruok e kindgi. Atoli mane loso ibomnindo mano mabutere kaunti ma Kakamega oyango ni wechego mago mag siasa manenore ka gima pogo oganda noindo mantiere dhot mar Mulembe en mano ma ikelo koda oganda moko madwaro mana ber mar gigiwegi ka oyango ni nyaka giethol niendi oganda makono konto nitiere tuoch achiel nyaka wechego mag siasa. Na watu wengi mimi nataka kuambia wanaleta propaganda na msisikie hiyo propaganda. Huwa wanasema Waluhya baka buhana. Waluhya hawako pamoja. Waluhya hawaongei kama kitu kimoja. Shanzi sana hiyo watu. Uhuru Kenyatta ana chama chake. Na vyama vingine Muturi ana chama chake. Na hamsemi Wakikuyu wamegawanyika. Kalonzo Musyoka ana chama chake. Yule kijana waziri wangu ana chama chake pia. Kinaitwa Chapchap Kambani. Na watu hawasemi Wakamba waligawanyika. Sasa nyinyi mjue mambo ya kugawanywa na maneno mtoke huko. Ona wajinga wanasema kwa social media, Waluhya ni watu wa kugawanyika, Waluhya ni watu wa kutafuta chakula hapa na pale. Sisi tunatafutanga chakula kwa nani na tuna mvua? Mkataza hiyo watu sana. We are united and we have leaders.
Weche mamoko en ni jagoro mongirore ka migawo mar somo ngire Julius Bitok owuok oko kendo kwayo jopuonje madito e skunde mopogore opogore pach kaendi mondo mi oyie orwak e skunde jopuonjre go magin mine marowere mondo mi ginyal dhi nyime koda somo margi. Kane oloso e kanido mano ma Kisii, skul nido mano mar sekondar ma Bobasi, koronito wacho ni ok en ginido mano makare ka moko kuom jopuonje pach kaendi osebedo katamo mine marowere thuolo mag dhi nyime koda somo margi. E kinde gogo bende ne opuoyo jagoro kata jaod bura ma kaunti ma Kisii kono kuom osebedo ka ochung' motegno koda mine marowere ka oyango ne osebedo ka ochiwo negi kony ma opogore opogore moriwo duokogi e skul mondo mi ginyal dhi nyime koda somo margi kaachiel koda chiwo negi omenda mar ohala ma ginyalo tiyo godo e neno ni giyudo yuto margi kaachiel koda konyo ma pile ka pile. Wanafanya arbitration, mnakuja mnatafuta arbiter, mnakubaliana, mnasema hii kesi tuongee nyumbani, tupeane mbuzi, tupeane ng'ombe na mtoto at the end of the day anaumia. La mwisho, mtoto mwenye amekuwa defiled, wacha kuambia shame on you. Shame on you should be on that person who has defiled. Eti aibu kwa huyu mtoto amedefile. Wako na aibu gani? Hakujidefile. Sasa mnamwambia shame on you namna gani na mnawacha victim akitembea. There should be no answer. There should be no justification. Mtu jibu ya defilement ni castration. Sio tuanze kueleza kotini ukifumble. Ukipatikana ukishika mtoto mdogo, jamii fungiwa kule ndani mara moja na hiyo mizigo inafanya unasumbua watu, ngolewa kabila ndio ukae salama. Bottom up transformation is not really rocket science. It's about lifting people like these 200 girls from Sugubo who actually unfortunately got pregnant early to ensure that they too can belong into our society, they can earn a living, they can also lead a life. I want to direct education officials right here in Kisii to ensure that all the 200 girls are back to school as soon as possible, without any condition at all. It's fine. So I want to say that the government is very keen on ensuring that every child below the age of 18 is in school. And the president has made it very clear that headmasters, principals should allow all students, whether they have uniform, whether they have school fees or not, they must be allowed to go back to school. So I'm here in Kisii with the education officials, and we have agreed we are going to mob all our villages to ensure that all the children, all the learners are back to school. And we are paying particular attention to these girls who are teen mothers, who are young mothers, that they must be supported to ensure that they are back to school. So the government is very keen at ensuring that every child is back to school. And for those who are messing up our children, take notice that the government is coming for you. We are not going to allow any young boy or anybody to interfere with the lives of our young girls. They must be protected, and I want to call upon all stakeholders, including the teachers, including the church, including the religious organizations, including everybody in this sector, to ensure that we guard our girls. Iwachnido mano ma jogodo jopuonje go ikoma go madito koda jopuonje duto ma pach kaendi mondo mi oyie orwak e skul mine go ikoma go marowere. Wachnido kata jipo mabendo chiw koda jagoro mongirore ka migawo mar somo ngire Julius Bitok kanido mano ma Kisii. E kinde go mane ochiwo twak makamano e skul nido mano ma sekondar ma Bobasi. Tero wa thuolo machuoko mar yweyo bang' to duoko da weche moko mathoth pod ikoni e thulni di mano mar nyied weche. Pane yudo wachel kachiel ka yurge ko mag tudruok magwa mag mbui. Kik idhi mabor. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa.
waduto wadonje kalu mar Jehova Nyasaye gi chuny mobolore kendo motore nyime. Jesus, we love you, Lord. We bless you. Kowuok ugwe nyaka nyandwat, imbo nyaka milambo. It is indeed a wonderful day that the Lord has granted unto us. Sikundewa kanyakla koda kanisniwa. We have an opportunity to receive the Lord Jesus. Yawuoyi gi nyiri wapake kanyakla. Thank you, Jesus. Thank you for your love. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil. Kochakore saa 4 wang'e, wapake kanyakla kendo wagwedhre kanyakla. Zaburi 122 ne amor kane giwachona wadhi e od wuora. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Machigni kendo wadhi nyime jahera mar Color TV kachino en mar ng'iendo weche kama kel weche geko mago manyien matuch koni koda kocha. Nyinga en Julian Ouma. Ka wadhi nyime kachino mano Masiaya. Wayudo ni sirikand kaunti Masiaya komakore kode migawo moro mokel mar piny owacho maong'ere kaka Floka. Odiochieng' ma kawuonendi ne ochiwo tiegruok mopogore opogore ne jopuro mayudore e sub county nindo mono magem e kaunti Masiaya. Kautelegi koda migosi David Olale mabende jatend migawo mar pur e kaunti Masiaya kono oyango ni en ginindo man makare ka jopur nyalo puro chamo nogo mano mar soya ka oyango ni soya ndire koda yuto nindo mano ma obupa kendo entire koda ndadho makare e ngima mar dhano. Ani luonga David Olale, Ward Agricultural Officer North Game. Koro odiochieng' ma kawuono ni to obiro neno jo Sirembe Asahi sub-location. Wa promote under Floka project, wa promote soybean husbandry. Kotudre gi Department mar Climate Change gi Department mar Agriculture. Wakonyo jo Sirembe, wapuonjogi kaka ginyalo pidho soya, kaka ginyalo uso soya kod kaka soya nyalo konyo gi rito lowo e yo manyasani. Koro kodhi ma Floka okelo nigi iluongo ni SB19 en kodhi maber ahinya mabo konyogi mondo girit lowo e kindegi mabiro kata mana masani manyalo konyogi gi anyuolagi. To moloyo kabisa watemo mondo promote agriculture for sustainability to kabisa kaka Department mar Agriculture mondo wakony jopur mondo kik bed ni gitegemea kony mora mora mowuok kuom ng'ato but gitegemea kigin e yor pur nikech waseyudo ni pur mar soya nigo ohala kendo wapuonjre kodgi magiyie ni soya ohingo pur mora mora kaluwore gi gik mang'eny ma soya kelo e kit ngimagi. Soya inyalo losgo chiemo mopogore opogore, inyalo use ni kambi mopogore opogore maloso go chiemb gwen, inyalo use ni kambi mopogore opogore maloso go kata chiemo ma gichamo kata mana kata mana chiemo mipidho go nyithindo nutrition mar infants. Gi kanyo mar soya nitiere kata mana North Game Bombe Farm giloso chiemb gwen to gi encourage mondo farmers especially mawuok North Game bed ni gipuro gikelo soya moromo nikech demand nitie kata mana kopogore gi mago county government Masiaya under the school feeding ECD school feeding program kaoga soya kuom jopur ma within Siaya nikech gi prioritize mondo gi promote jopur mawuok Siaya. It is advisable to plant something else that nyalo tieko hayo wekozi ochayo oro sasa. For a moment, we are advocating or we are promoting soya bean to be planted. If our farms are already doing that,
Komachielo en ni japuonj kata mane en japuonj maduong' e skund nyiri maniro Mamoi Girls Sindo Mikai Florence Okotha koro ni to ne okow kata ne omi kopo mogik kata iko mare e gwenge ko katika chung'ud bura manindo mano ma Kisumu East kata niendi mano ma Kisumu. Chenro kata nyasi mar iko makamaindi ne oyuore koda welo ma opogore ka oriwo nyako gai mar obila ma pachkaindi migosi Gilbert Masengeli kama kaka yangonwa koda jafwambo marwa e kaunti ni mano ma Kisumu Justice Adoyo mabende oyuore nyasi makamano kendo duogonwa koda report ma kit kod ma. Yaye da pimigingawa Florida la butopo Korowea Ne en lwasi mar lit kod kuyo e skul sekondar no mano mabukna mabende yudore Kisumu East Sub County Kisumu County kinego eko mabende ni bago nyasi mar koe kariyo mogik mane en japuonj maduong' e skul nyiri no Mamoi Girls Sindo mano Mikai Florence Chieng' Okoth mabende ande owito ngimane apoya nono. Madam Florence mabende ne oywagi koda joywak buora kaka japuonj mabende ne janyadhi kendo ne jasinani malich mokalo. Kabende achiel kuom joywak ne en jalup ogai mar obila e pacho kaendi mano migosi Gilbert Masengeli. But I came to know the late Chief Principal, Madam Florence, in 2023, sometimes early February. We met with her, with the thought of my mother-in-law, who is also the Chief Principal at Ngia, who was to take over from her. I would like to say this. Sometimes life does not be the way we want it to be, but we have to live it to the best of how we can. But one thing is that Madam Florence has finished her race. Kabende kinego go migosi Masengeli koro ne oywago mana okang' mabende ojende pacho kaendi donjo godo e rochruok kendo tiyo kod yedhe gweko mabende mero ji kokwayo jonyuol ni ka giyie to gibed angech nyithindgi kik lwar e obadho maket kod mago. I would like also to remind ourselves that as we are here today, Kenya depends on you people. Let us mend our children in the best way we can, because that is the only legacy we can pass on to the champions of tomorrow. We will not be there forever, but when they are there, we will have passed a legacy to the generations of tomorrow. Let our junior and youngsters desist from drugs. Drug abuse is no good because it will spoil their life, it will spoil the nation, and will have no development. Economically, we will not be there. Kabende kinego goyo rodho gai no mar Nyakach mano migosi Ogongo Yano notelo ne kweth go eko mabende nowuok e sub county no ma Nyakach ywago migokgi. Ewa biro chung' e lo ogai te gi jodongo te mag Nyakach e liend migokwa motho kawuono. Wan ing'e ni Nyakach migogo wakaw kaka wuod Nyakach. Omiyo migogo kosedhi kamoro to en ambassador ma gimoyude kuno. Wadhi kuno waike kendo wa problem man go wakonye solve. Omiyo wabiro ka mondo waik Florence ochieng' ma nyara achiel kuom jodong Nyakach. Ruodho gai no ero koro ne otiyo kod thuolo maket kod mano e siemo malit mokalo jende mabende wuok e sub county ma Nyakach kuom nyayo wechego eko mag kuo kendo jimbo wechego eko mag arita kwe marach e sub county achiel no ero ma Nyakach. Koro nitie centers moko Nyakach ma nyaka bed gi gik machalo kamano. To wawuoye kendo wakwero nyithindo we tongore giluor remo kik gichwer remb dhano kech. Omiyo nyithindo masani okawo remb dhano gichwecho kaka le. Koro wasiemogi kendo waluongo bura kendo wanyiso chise gi jodongo mondo kone nyithindo dhi mos. Nyithindo we chwero remb dhano. Kaka gichwero remb dhano to gwethgi dhi wero monge kendo kargi dhi lal. Kabende okwayo josiasa e sub county no ma Nyakach ni ka giyie to giti e twech achiel mar biro neno ni gijimbo wechego eko mag kwe e kinde gi eki mabende oganda dhi e yiero ma higa 2027. Kwe orano bede Nyakach, kwe nyithindo kel kwe, jomadongo kel kwe, josiasa kel kwe totally. Makata koro wadhi yiero ma kinyini. Jo Nyakach malaro siasa e Nyakach. Gilar kaka nyithindo malaro thund minigi. Kigi tongre gi gore gi negre. Iklara kanyo ok en tho gi kuo ng'ama yudo gimoro yudo kelo ni Nyakach. Omiyo kwe ne mwadwaro kendo watamore mondo kik timnade kik gidho e Nyakach. Nekala TV kuoke skul sekondar ng'eri mabukna Kisumu East Sub County, Kisumu County, and Justice Adoyo.
Mana nya Justice Adoyo kuom report market koda manendo kapod wantiere mani county ndi mano ma Kisumu to oyudo ni jopuonjre mag mbalariany mawuok e county ndi mano ma Kisumu owuok oko kendo chako chiro noendo mano mar chiwo sera ne jopuonjre go mago mantiere koda rem mar yuto kata ma yuto gene piny mago eko ma ok nyal yudo moko kuom gigo eko mago mochuno ma itiyo godo yiero go mago mag rito ler kendo giwuok oko mar siro telo noendo mano mar Wechemanyien motenore koda weche go mago mag siasa. Felogo Bliso Chienga en jafwambo mar kaunti ma Kisumu kendo ne miyo ler makama. Riwruok jopuonjre mag mbalariany duto mawuok e sub county ma Nyakach kawuono bago romo e chuny boma ma Kisumu mar twak ewi kaka ginyalo bero tiego tend rawere chakre mbalariany ma gintiere nyaka yudo lemo mag siasa pachoka. Jopuonjrego bende obiro kod paro mar chako chenro marango bero ngima moko kuom jopuonjre e kaunti no moloyo to ma Nyakach mawuok e familia mochando kaka yo mar neno ni koso bedo kod gige rito ler mag del ok obedo inga ne gin e kinde ma gisomo. Ngire Vincent Onywera ma en ogai mar riwruog jopuonjrego okwayo jotelo e kaunti no kod jogo ma chunygi ng'won mondo owuog oko kendo kony jopuonjrego e chopo moko kuom lek margi mar reso jopuonjre wetegi mochando. Wasewuoyo kendo wadwa chako project gi dho mbogo waluonge ni Pad a Girl Beth a Boy mondo gidag dak mowinjore, dak maber, man gi hygiene, man gi luor. Emomiyo wadwa ni mondo wa invite stakeholders te man Kisumo ka kata manie national government kata mantiere private sector kata e pinje mag wagunda mondo support project ni. Mano e gima nyithi university ma an mano gai margi wadwa ni mondo watim. Korka kore apisa motelo ne weche mag somo e kaunti no ma Kisumu migosi Bonvince Ochieng ojiwo jotelo mondo rang malong'o moko kuom rem ma jopuonjrego ni godo e gwenge ma giwuoke kendo gichung' kodgi ka en owuon osingo mar siro chenro mag jopuonjre mag mbalariany en ni jopuonjrego mawuok e familia mochando e kaunti no oyudo lwasi makare mar dhi nyime gi somo. Koro wabiro kaeri mondo mi watwagi to moloyo mondo wang'iyane to gweng' chienwa kama waecha tang'o ma wanyalo timo e sama sani nieri mondo mi gik moko obed makare. King'iyo kata mana Nyakach kuma chande rowere mang'eny gi nyithindo mang'eny wuok kuonde ma vulnerable, so we want this to continue mondo mi waneni to wanyalo loko gweng' kuma wae machal nade. Romo no mabendo yuore gi mane en jatend jopuonjre e mbalariany ma Maseno migosi Kevin Omolo molap dhoge geto kom mar MCA ma Milimani e kaunti no nopako riwruok motegno mar jopuonjrego kendo jiwo jotelo kaachiel gi jolony mawuok Nyakach mondo mak motegno riwruok mar jopuonjrego ne neno ni lek margi onyago lemo ne oganda ma Nyakach. Tek yudo rowere mariwore pile kod pile mabed gi gimoro maber. To mae okuongo timore kendo en organization mosebedo strong e Kisumu County ka mosepango a lot of things. Mana pil manyalo kwayo jo Nyakach duto gi tend jo Nyakach ni gimoluare odu mane giri ma oseluare odu kaka jotelo ma Nyakach bedure forefront mar support roweregi, bedure forefront mar chungi this organization nikech gise show to the whole nation, gise show to oganda luo, gise show to rowere wetewa ni gimoro amora nyalore kochake gi paro maler kod paro maleo. Kinde no bende migosi Bonvince oyango ber manitiere e tend rawere kojiwo gi mondo koro ni giwuog oko kar rombgi kendo gisir rawere mosewuok ne laro kombe mag siasa. Wadwa ni mondo rowere mondo lead wa to the next level gikaw telo nieri mondo gin bende gi guide kaka telo. Adwa kwayo ni through riwruok nieri wadhi to watudre bende gi rowere moko kuonde kamoro amora ma gintie to wakaw kura to kochopo 2027 twago ombulu e yo makare. Korka korgi to jopuonjrego otieko ka gilero ber ma chenro no dhi kelo ne jogweng' ma Nyakach ka gikwayo sir kuom jotendgi. Bende ne giyango chung' margi motegno ne rakore kod moko kuom josiasa mosewuok e laro kombe mag siasa. I'm the current Gender Director Affairs of the NUSA Executive 2026 and we wish to call on the well-wishers, supporters and everyone within the country who will wish to support us to implement this project. Our induction today or the retreat is meant to help and to encourage our youths to come out in numbers, go and get this representation of the youths. Pero kama na nya Felogo Bliso Chienga kotenore koda lipoto ma kama no mabende tirwa giko kata ka omak gi kanyo odiochieng' ma kawuono ndi kotenore koda chenro gi kuma kelni weche gi kuma nyien matuch koni koda kocha.
omagi kanyo e chenrondi mano mar nyiend weche. In mabende intere kodwa chakro ngikoro chupigiko mar chenrondi ago ni ero kama na hinya kendo medo mana kete e wang' jowi mar mihero kendo migeno mar kala wirane ma e odwa bende hilo wachel kachiel kaka nyaka yore ko mag mbui magwa mag tudruok manendo mar wang' boka YouTube kachiel koda TikTok. Oriti ma kawuono nyinga en Julian Ouma, ibedo koda midhiambo makare.